iyudo ka County Government Act oyiengi mana ni ginya timo gimiluongo na advertisement. Clearfas iyudo ni ingeni be wakon jopiny ng'eyo ni Tend County County Public Service Board gindiko jomanie county executive kendo gindiko joma isewinjo nitie ward administrators mano isewinjo kan nitie joma kamago kendo nitie joma timo tich ma related to the county executive kono mano tijo public service board to appointment ka gisetimo advertisement Cleophas to jomo apply mosechopo ni dwa tiyo kendo osetimo application ka osetim gi interview titero gi mbele e od bura ma counties mondo puodhgi koro iyudo ka jo od bura MCAs benentie mna gi interest gi e list ni iwinjo gibe gineno ni ward administrator makanya kwani ward administrator makan ward administrator ma akuneni obende mna gi interest nikech iyudo ka members of county assembly ward administrators ejo magiti yogo iwinjo ward administrators go be arm of executive makoro nyaka tigi arm of county assemblies magin koro gibe iyudo ka seche moko kantie application kata kantie podrok midwaro gibe gitero jogi tiyudo ka county government through the county public service board ni be puodho mana joma members of county assembly omigi koro iyudo ka ntiere moroka in a sense ni county executive ntie kamoro ma giwinjre gi county assemblies to chwanyruok bediga mana ni ka koro governor kendo koro ok winjre ok dwar interest ma make gi kanye miyudo kan wan gi pogro koro ji penjo to kara lokruok kuokune wachako ng'ano masiem ng'ano michako siem mondo ng'e kama shida ni nitie dawacho ni warang at the county executive warang at the county assembly ni gin gi responsibilities mar ndiko ji mawuok e dhoudi mopogre e county government ipenja penjo moro mabe it is important mabe nyakwarang ingeni familia